Weche mamoko bende en ni duol mochung' ne wuodhe mag nembe e pacho ka orido chenro mar neno ni joriemb yiedhi mating'o jowuoth kod jolupo ong'ado lesen madwarore e pacho ka. Kanoloso kod jofwambo e gwenge ma Malindi Marine Park, maneja mar KMA bade madho wath Nam Chumbi Alex Munga nonyiso jogo manigi paro mar bedo gi yiedhi e nam ni yiedhi maggi nyaka non makare kapok oyienegi donjo e nam, lupo kata timo tije mamoko. Munga bende nowacho ni chik makamano ok en mar sando jogo matiyo e nembe, to en mar bero alwora magitiye. Since we are doing this exercise, not for the sake of harassing any operator in our country, and for us to encourage compliance, we, together with the office of the ODPP, decided to apply the diversion policy, where violators who admit non-compliance are taken through they're taken through the diversion policy, where they sign an agreement that they will make changes within a period of time before they go back to operations. Instead of taking the normal route